Mana kaka ineno kanyo ero, wantiere e gwenge mopogore opogore. Wantiere kaunti mano ma Nakuru kuma joloch rito kanyo ero mano mar yudo certificates gi mopogore opogore. Pod wamedo nono kata ng'iyo weche ma bende timore e Bomas of Kenya. Bathe piny kanyo ero bende en ikruok ma bende nitiere mano kanyo ero Kasarani. Ka bende wantiere koda George Aoko kantiere kaunti ma Mombasa ma bende oikore kanyo ero mar miyowa mathoth ewi weche ma bende timore e kaunti no ero gi e kinde machalo koda maendie. Mano kanyo ero duoko ma bende giseyudo gi e kinde machalo koda ma kod jogo ma bende rito mano mar yudo certificates gi. Idhi nade George Aoko machiegni kabisa? Erokamano ahinya, adhi maber e kaunti ma Mombasa. To mana kaka janeno mar Ramogi TV nyalo neno, antiere e County Tallying Center, mano mantiere e Government Training School manie kaunti ma Mombasa, e mano e chula ma Mombasa kata e od bura ma Mvita. Gima timore nyaka sani en ni jogo mani kaendi kata tend IEBC mantiere kaendi pod girito duoko kowuok kuom ute bura ang'wen mago manie kaunti ma Mombasa kae, ka nyaka sani mana od bura ma Kisauni to gi od bura ma Nyali ema osechopo kaendi. Koro nyaka sani pod irito mago madhi wuok e od bura ma Likoni, irito mago madhi wuok e od bura ma Mvita, irito mago madhi wuok e od bura ma Changamwe kaachiel kod mano ma Jomvu. Gima ne waseneno maber en ni jogo kata jolar kombe mag ute bura ne oselandi kaka joloch. Koro maduong' mani kaendi en mana ni irito arita mondo mi gichop kaendi, kata wabiro ng'eyo ni seneta ibiro bedo ng'awa kata women rep kata jachung' mar mine biro bedo ng'ato. Chutho kwang'eyo ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties mane ochungie chenro mag jolar kombe mag gavana ma igeno ni ibiro tim chakre tarik 23 dweni. Koro nyaka sani pod wago tach kaendi kwarito mondo mi duoko go bi kaendi, kato wabiro ng'eyo ni to joloch gin ng'a gini e kom mar senate to gi kom mar women rep, nimar mag ute bura no waseyudo. Kanyalo nyiso mana janeno mar Ramogi TV ni e od bura ma Mvita kama wantiere kaendi, ne oland jaloch kaka Mohamed Sud, mane oland kaka jaloch e kom od bura ma Mvita. Likoni ne wayudo Mikayi Mishimboko ma kendo chako nwore e komno. Kwadhi Changamwe wayudo Omar Mwinyi ma bende noland kaka jaloch ma bende ne en ga jaod bura e kom endo. Kato Jomvu bende mana en jaod bura ma Jomvu ma en Badi Twalib bende nochako yudo loch. Ka Mohamed Ali od bura ma Nyali bende nochako yudo loch e od bura ma Nyali kaka jaod bura. Kato kwadhi Kisauni ema noyudo lokruok matin kama koro wantiere kod Rashid Bezimba ma sani ma koro dhi bedo jaod bura ma Kisauni. Kama wantiere ni pod waling' kendo warito ka gidonjo, wabiro nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka duoko go wuok e kaunti ni ma Mombasa. Erokamano. Ahinya mano kanyere George Aoko kantiere kaunti ma Mombasa, mano kanyere County Tallying Center ma bende giyudo girito kanyero duoko ma bende wuok e constituencies mopogore opogore. Gi sani owacho ni jogo ma bende osechopo gin mago ma Kisauni kod Kwale. Erokamano.